KCLB number 416. Nyakorom Gajongo osekadho kanyo dakika 35 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Asemiyi kanyo chal mar fwambo. Isebedo gi ng'eyo ni en ang'o matimore e aluora ma bende intiere. Odiochieng' ma kawuono Nyakorom Gajwang', wadwaro goyo mbaka kaka onagi. Wadwa goyo mbaka kaka joka ng'ato. Mae TV mar Luo ma bende wanyalo kuothe kaka joka ng'ato. Ahinya ahinya kaluwore kod Luo kitwa gi timbewa. Omiyo okinyi ma kawuono kaluwore kod chenro mopogore opogore ma bende osebedo ka dhi nyime kaunti ma Homa Bay, chenro mano mar yiero ker mag oganda Luo bende dhi nyime. Ikruok mag chenro ma kamano nochako odiochieng' manyoro dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Ka bende odiochieng' ma kawuono nitiere nyasi mopogore opogore ma bende timre e kaunti mano ma Homa Bay. Ka bende odiochieng' ma kiny ibiro bed ka iyiero ker manyien mano mar oganda Luo. Okang' ma kamaendi biro bang' ker mar oganda Luo machon ma bende nong'ielo rengo nong'ielo rengo mane dwe mar ariyo mano mar higani kiparo Willis Otondi. Koro gi sani koro imanyo ker manyien manyalo bedo ka tayo oganda Luo. To mana ka penji ni bende ing'eyo gima ker mar oganda Luo onego bed ni timo ne oganda magwa kaka onagi. Okinyi ma kawuono mano e mbaka ma bende wadwaro goyo ahinya ahinya bende kinde mosekalo bende waseneno kata mana riwruoge mopogore opogore ahinya ahinya mago mag oganda Luo. Riwruoge ma kamago bende pod gintie koso gidong' mana ni tinde wachoko mana e omenda mana samoro madhi mana e liete gi mamoko. Mano e weche ma bende wadwaro bedo kwaporo. Koro okinyi ma kawuono ma en chenro makende ma bende an kaka Sharon Ong'awo ayudo thuolo adhi bedo gi jodongo nikech jodongo donge maber mar mondo mi olernwa tie weche maket kod magi ma samoro wan kaka rowere ok wanyal bedo ni wang'eyo. Koro odiochieng' ma kawuono mano e puonj ma bende wadwaro somo. Po nono ni intiere gi ote moro amora, ioronwa. Lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay abiro bedo bende katudora gi Ali Abich ma bende biro bedo gi moko kuom jodongo ma bende biro bedo ka fuononwa matut riwruoge mopogore opogore mag oganda Luo kaka ne nitiere, oganda Luo kaka nwawuok kanye mwachopo kanye, mwagik kanye nyaka kama wantiere. E studio kiny ma kawuono antiere gi daktari mano Jackton Ogeno. En japuonj e mbalariany mar Kenyatta University. Bende apani ok en yango mare pod aneno ni jahera mar Ramogi TV ok apar ka Jackton en wendo ni ahinya nikech bende osebiro nyaka e chenro mano mar 111 ma bende itayo gi James Rabala. Daktari arwaki ni machiegni, mos oganda. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' noyawore uru gokinyi masani. Erokamano ahinya Nyakwar Mgajwang', mano daktari kanyo Jackton Ogeno ma bende biro bedo ka funono matut ahinya ahinya historia magwa kaka oganda Luo. Kokamano, nitiere sigana moro ma bende nyawadwa George Bati notimo. Ahinya ahinya kotenre kod pach jopiny. Ker oganda Luo en ng'a? To en ker mane ma jopiny onagi gombo neno kata mana gombo mar mondo mi odonj e telo? Wawinj ane sigana maket kod mano kasto wadonj e twak. Ka koro ikruok ne nyasi mar keto e kom ker mar piny Luo mako mach e kaunti ma Homa Bay, jodongo kod joma tindo yango kit ker ma gidwaro kochakore kod hike, chia mare, chike Luo kod were mar ng'ado rieko. Gilero bende ni degiher neno ker ma timbene kod kite nigi ranyisi mar juok piny. Idwaro ng'at ma jaduong' ma nigi mbi, kendo dwaro jaduong' ma juogi mar piny osemako. Ker idwaro ni obed ng'ama jahigni 65 kadhi nyime. Chon nene ng'ama bedo ker Luo ne bedo jahigni 70, ng'at moseneno mang'eny. Ng'at mong'eyo chike mag Luo maber, manyalo pimo kaka ne Luo ochakore, kaka ne Luo wa Sudan kane biro. Culture and traditions. Nyaka obed ng'ama ong'eyo ma ka piny omoko to kodhi ire to onyalo wacho ni gima kama watimuru mondo piny oyawre. Jopiny bende wacho ni ker nyaka bed jadoho ma janyadhi mani kod chuny matut, kendo nyaka obed ng'at mani kod chiemo ma pare oriere kendo manyalo rito oganda. Ker ok nyal bedo jadhako achiel, ker bedo jadoho. Nikech jadoho en ng'ama chunye tut, to jadhako achiel wang' dhako ochwanye nyalo kata mana dere. To jadoho to ka dhako ochwanye to odhi e od cha, odni koro kono. Nyaka chieng' ma dhako nwang' makosa ne madogie to gidog giwinjore. Ker bedo ng'ama nigi chiemo, ker ok oket ng'ama onge chiemo, ma ka ji odhi dalane to inwang'o chiemo. Kaluwore ni kom ker en nyadhi kendo mise ma oriwo oganda, Jopiny koni ker mar Luo nyaka bed jaduong' ma chiko ite kendo ng'ado wach ma ok odok nyakonchiel. Ker en ng'at moketi ma kobet ma kawuoyo to wach nigi teko mar wach ma kowuok to gima owacho ji winjo. Ok odog nyakonchiel, obedo e dier ji tir, koro ema ong'ado wach matim kama. Ker dwarore ng'ama neutral, en ng'ama ng'at ji te. Kaluwore kod weche mag siasa manyalo kelo gombo ma sani medo donjo e chuny oganda, joma tindo kod joma dongo onyiso ni geno mar piny nyalo mana chopo kare ka ker mar piny Luo obedo maonge kod chind mibadhi moro amora. Obed jalno ma gie kite en ng'at moro ma oonge gi mibadhi kata achiel. Obed ng'ama jaratiro. Kendo ok en ng'ama dhi biro ni donjo e komno ni biro pogo oganda. Ng'ama dwa bedo kom mar Luo nyaka obedi ng'ama timbege beyo, ng'ama orito chike Luo, mong'e tayo jopiny, ok odonjo e weche mag siasa. Kata obedo ni weche mag siasa oseneno e wi chung' mar jodongo kod josiasa e wi kom ma en otiep yath ma oganda Luo owinjo bed ni buoro e tiende, dwaro nitie mondo ker obed jal mariwo wi oganda kendo owuoth e konde duto ma joluo odake mar riwo piny Luo. Obed ng'ama nyalo keto joluo gimoro achiel ma onge kama joluo moko bam ni dhiye. Obed ng'ama jatelo mong'eyo ni ji ni kuonde kuonde kendo wuoth kuom joluo duto te. Teko mar oganda en achiel mar ogandano. Kata obedo ni chung' mopogore oseneno e wi kom mar ker mar Luo, geno mar oganda Luo en ni komno owinjo tigo kaka tado moriwo oganda manyayo kwe kendo bed mise mar Luo e kind ogendini mamoko. George Bati, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' jafwambo marwa George Bati oseyonwa papa ahinya ahinya mano mar lero ni koro kaka japiny bende samoro osebedo kiyudo fuoni matut ahinya ahinya kotenre kod ker mag oganda Luo. Kata kamano okinyi ma kawuono mane puonjruok ma bende wadwaro bedo godo. Wach ker mar oganda Luo no bende wadhi mulo. Daktari Jackson bende biro miyowa pache en kaka jaduong' bende obiro bedo konyisowa ni ker onego bed ni timo ang'o e oganda Luo. Wang'e ni wantiere gi ker mar piny Kenya en jatend piny to mar oganda Luo en ker. Koro pogruok ni kanye? Mago duto te Jackton biro bedo ka nyisowa. Koko kamano daktari arwaki ni machiegni. Okinyi ma kawuono magi weche mabedo wadwaro mana poro. Wachak mana gi kar kanyo ker gi jatend piny pogruok ni kanye? Sharon, gima ne watimo gi James Rabala miluongo ni Ahero Dhowa, ne walero tiend weche. To ok aluor mar wachoni ni wasebedo ka watiyo gi weche dholuo e yore mopogore gi kaka onego bed ni gin go. Tend Luo nitiere nying momigi. Wachak ker. Ker en e jatelo moriwo wi joluo te. To ker ok ti kende. Ker tiyo gi jok ma achiel iluongo ni Ogai. Ogai ok en jatelo, to Ogai en ng'ama kelo kwe. Kata ka koko dwa bedo, to mano e tich Ogai. Ogai chalo jagam, otemo mondo mi olomb kocha mondo kwe obedi. To e tend joluo kanyo nitie joma otelo ne lweny, iluongo ni Osumba Mirwayi. Osumba Mirwayi kaka nitiere ne oganda nigi lweny, to Osumba Mirwayi en motelo e weche mag kaka idhi goruok mondo jopiny obed garita makende. To nitie ng'ama iluongo ni Okebe. Okebe en ng'at man gi chiemo, ng'ama dalane oyarore, ng'ama kata kiye kata mond liete jomodhier dhi e dala nikech en ng'ama dalane oyarore, en ng'ama jamoko man gimoro amora yudore e dalane, mano iluongo ni Okebe. To Okebe no nyalo bedo kata mana gi moro amora. Yes. Kaeto nitie ruoth. Ruoth ni to koro gik mwanyalo luongo ni anyuola ka anyuola, nikech ng'e ni Luo to koro oriwo ji mang'eny to nitie anyuola ka anyuola. Anyuola ka anyuola bedo gi ruoth. Koro ruodhni en bende kama koro idhi ng'ade weche mag piny, gidhi gibedo. Anyalo kwanoni mang'eny nikech kata jombetre bedo kanyo. Koro duto te ema koriwore tiluongo ni jodongo mag joluo marito piny, me koro wanyalo luongo gi English ni Council of Elders. Story mawacho ni no sigana no en kaka ne joluo tiyo kapok wasungu obiro. Emomiyo ne watiyo gi dhok mar kerni, nikech kerni en ng'ama nigi mbi. Gika jodongo wachogi ni kare te, en ng'ama nigi mbi, en ng'ama kogoyo duonde tiwinjo. To en e ng'at moro ma otelo ne piny te. Koro ing'e ni ka wasungu obiro, to ker ma koro wachak wabedo go gi, koro oonge gionge gi teko mang'eny. Koro weye ni en orito mana luo kitgi gi timbegi, gik manyalo luongo English ni ceremonial gi, magi ceremony. Koro emomiyo inya wachi ni ker koro en owere gi siasa, owere gi ang'o, to ker ne en ng'at moro ma gimoro amora momako piny. En ema onyiso ji e luo matek kaka onego oluw weche. Koro emomiyo kata kwadwa wuoyo kuom ker, nitiere English luongo gimoro ni etymological development mar a word. Dhok moro amora mitiyo godo ok osiki machalre. Kaka piny medore gi gika biro, dhok bende lokore. Koro omiyo kata gimoro mane iwacho ni kama kaka kerni, wanyalo kawe ni en kaka ne en cha. To kar osepogore, sani e ker ceremonious gi dholuo lo, en ni en ng'at moro ma koro dong' mana norito weche chike joluo kitgi gi timbegi. E kaka aparo ni yie ng'iye onego obedi. Daktari ahero kama ichake go. Ing'e ni ichake gi thor wach kama na wach ker ni owuoke. Ma nyaka koro kumwa chope ni kaka oganda mag joluo. Erokamano ahinya kuom fuononwa matut kotenore kod mano. Sani koro waduong' ni koro wan gi ker, donge? Koro jatend piny, William Ruto onego bed ni iluongo ni jatend piny, en ok luonge ni ker, donge? En onego luonge ni jatend piny mar Kenya. Ok onego luonge ni ker. Nikech jomoko luonge ga ni ker, William Ruto timo ang'o kama kama kama. Ker en mar oganda Luo. Erokamano ahinya. Koro mano e pogruok nyakwar Mgajwang'. Do nanyisi ni okinyi ma kawuono en mana puonjruok ma bende wabiro bedo kwasomo. Sani koro bang' tho mar Otonde, Opiyo Otonde nong'ielo orengo. En nokotho. Jaduong' kotho kata mana ker en ong'ielo orengo. Koro nyiso pogruok. Ing'e ni nyaka koro wachake gi kumoro kapok wagike kumoro. Nitiere ng'ielo orengo gi otho. Koro jaduong' Otonde en notimo ang'o? Notho koso nong'ielo orengo? Pogruok mar tho gi ng'ielo orengo. Wach mar tho gi ng'ielo orengo ne waselero kae ka wan gi James Rabala. Ahero dhowa. Nyathi matin kotho ok luong ni ong'ielo orengo. Nyathi matin onge orengo. Ng'ama miyo be kotho ok wach ni nong'ielo orengo. Nikech ok gin gorengo. Ng'ama duong' man gi teko man gorengo, nikech orengo nigi tije. En e gima kofwadhi tikelo godo kwe, kata ka nitie gima timore to iwacho ni jaduong' osefwadho orengo. Koro orengo no en ranyisi mar ng'ama nigi teko. Ma orengo no en gimoro ma iwacho kata ni kaka e Kenya kae nitiere jatelo nigi iluongo nang'owa instrument of power. Orengo no en an instrument of power. Ma kata jaduong' man gi dalane nigi orengo morito go dalane. Koro ker mar Luo te bedo go orengo. Koro sama otho, ong'ielo orengo tiende ni orengo no koro ok ni e lwete, ok onyal timo ang'owa, ok onyal tiyo kode. Emomiyo iwacho ni jaduong' ma kama nong'ielo orengo. To nyathi ok wach ni ong'ielo orengo. Ne waselero gino maber, to wanyalo nuoyo nikech wachni nuonegi kata ging'eyo. Koro ng'ielo orengo en jaduong', to bed jaduong' ma nitiere gi teko moro. Ok en ena jaduong' okalo ka. En ng'ama nigi teko nikech orengo ok inyal bedo ga abeda nikech awacho gi English nikech jomoko ok ong'eyo. Anyalo wacho ni en instrument mar power. Koro miyo kata dalani jaduong' nigi orengo ma orengo neno kofwadho to gine ma jadalano luwo. Kaka ker mar joluo kopo nong'ielo orengo to koro orengo no onge go nyaka chieng' moro ng'ama chielo bedi mibiro miye orengo no ema koro orengo no ofwadho. Matiende ni orengo korengo nigi gikone kama onyalo tiye ma ka jaduong' ofwadho to wacho ni gimo kama ong'ado wach, wach orumo ni ma ema koro itimo. Erokamano ahinya. Koro wan gi ker Luo mano Opiyo Otonde ma bende koro nong'ielo orengo mane chakruok mar higani. Sani koro ochiwo thuolo makare mar mondo mi wayier ker Luo machielo. Mane nyasi ma bende nochako ikruok mare nochako e kaunti ma Homa Bay. Bende kaunti ma Homa Bay nitiere nyasi mong'ere kaka piny Luo. Piny Luo en nyasi ma bende wabiro bedo kwanyiso kitwa gi timbewa. Koro kintiere e gwenge mag Homa Bay nyakwar Ramogi Ajwang' ichopo kanyo. Mano nyasi ma bende dhi nyime ka bende odiochieng' ma kiny ema bende onego bed ni iyiere e ker Luo. To wach ker Luo ni wabiro bedo kwadonje matut. Kata kamano nikech thor wach ma nyakwar Ramogi Ajwang' neno gi sani e wang' jowi mare en riwruok mar oganda Luo. Joluo bende nwantiere gi riwruoge mopogore opogore. Akini bende gintiere to riwruoge ma kama ka daktari ng'eyo be inyalo mana fuononwa ni oganda Luo na nitiere gi riwruoge machal nade? Riwruok to nitiere mopogore opogore mak mana riwruok ka riwruok ichako gi gima idwa notim. Ok dang' adhi e sigana mang'eny ahinya to riwruok maparo ni mokwongo manoriwo joluo maniluongo ni Luo East Africa ji mang'eny osewinjo ni Luo Thrift. Ne en 1954 machiegni gi kanyo to nochake gi Jaramogi. Kaka ing'e ni Jaramogi Oginga Odinga to en e ker mokwongo nikech kane wayudo ni ka wasungu nobiro wach mar ker manoriwo joluo ni nolal. Gweng' ka gweng' nobedo gi ruodhgi koro ma koro gima ne riwo ji ne onge nikech wasungu ng'en ka nobiro to teko nomayo jotelo mag joluogo. Koro Jaramogi kobiro temo wacho ni a joluo ne nigi jatelo achiel manyalo riwo gi te kaka kamoro ma jaluo nitie onego wabed ni wan gi jaluo motelo negi mano iluongo ni Luo East Africa. To kaka wasefwenyo ni joluo bende moko ni nyaka Congo, moko ni Ethiopia kata Sudan bende kuro te mane ji oaye te. Koro miyo riwruok manochakore Jaramogi manochako mano iluongo ni Luo Thrift. Ok adwa dhi e story ne mabor Kik wadonje nikech en sigana gima ahinya machielo. nikech ang'e ni kwachako sigana kata mana kuma ne oganda Luo owuok e Bahr el Ghazal Sudan mwachopo kata mana ka mwabedo gi joko jok, joko winy gi joko molo. Bende ang'e nyalo bedo sigana ma iye lach donge. Kisomo historia pa nyalo bedo king'e weche maketi kod ma. Koro mana wiye wiye. Koro riwruok mosebedo ka joluo ni godo en riwruok moro ma koro oganda moa e anyuola achiel bedo gi riwruogi maloyo to jok matiyo oko nikech weche mag tho samoro nyalo yudo uga chiedh nade gi. Koro minya yudo ni kata jo Alego nyalo bedo gi riwruogi, jo Karachuonyo nyalo bedo gi riwruogi. Koro oganda ka oganda e dhoot ka dhoot ne bedo gi riwruok. To sani bende ji omedore matinde, moko duogo riwore ma koro gin sub clan matindo tindo bedo gi riwruogo. To samoro gi riwruok en kata mar gima riwo joluo ahinya samoro kata ji nyicho ka winjre en wach tho. Ka ng'ato otho to ing'e ni jaluo dwa ni mondo ng'ato ok sew maber. Odhi okowe maber kata liende bende otere gi nyasi. Ma kata jok ma mobiro ywage kik kech neg ahinya. Mano bende wabiro wacho tiende gimomiyo. Nikech aparo ni ji mang'eny oseyudo kawacho ni joluo gichiemo e liel, gihero chiemo e liel kaka ang'o. Jaluo kata ne en gi dhok mang'eny to onyalo bedo gi dhok to moko nyaka owachi ni ma to katho to unego ne jogweng' iluongo ni dher jopiny. To ma to unego ne kaniya. Japith jaduong' notho to kech ok odwar nang'owa ni ji obi kanyo to kech nego ji. To koro ne en gimoro nikech kata sani ji wacho ni ni wachiemo e liel ni nwachake sani. Joma nothogo ne paro ni kotho to onego bed ni gima nyicha en godo isewe godo. Ok ne mi ji bed jochan. Nikech kata kano japith to bende mowene jodala gi owe aweya to ma wacho ni ma to onego kaniya jomobiro ywaga gi jopiny bende ocham beni. Koro mano ne nitiere ma kata ka sani wanyalo wacho ni mwandu odok piny emomiyo ka ji ywagore ahinya ni ka ng'ato otho to kata gweno kik negi. To wabiro wacho mano ero. Lakini an gima awacho en ni riwruok ne ng'eny to riwruok ni gima ne kelo en ni ka midhiero obiro unyalo geng'o midhiero gi yo mane. Ka jasigu koro obiro kanyo ma oturou donge ka ok uriworu to ing'e ni un mar jok mike piny mubed wakeru. Akia nitie joma iluongo ni wakeru to ok ni kia nang'o lakini kiwinjo wach wakeru no gin jok ma kata ne oganda moro nodhi momonjogi to kaeto koro ok gibedo gi piny nikech wacho ni ka ok uriworu to ok unyal bedo kata gi lowo. To riwruoge ma kamago daktari gi sani gi lony manyasani bende wacho ni kaluwore kod chal mar ochumi tinde kata mana liete bende ji ok atho ji samoro bende kaluwore gi pek mar ngima ing'e ni ng'ato deher mar mondo mi dhiange cha samoro Oyang' ji ocham kata nang'o tinde kata mana kaluwore gi chal mar ochumi weche kata koro olokre riwruoge maket kod mago bipa ni pod gintiere samoro ma ponono ni pod intiere in kata ma owuon. To Saron ing'e gima timore. Jaduong' mawacho ni katho to then inego kama kama ok en gi dhiang' achiel kende. Minego no tin modong'e mang'eny. Koro omiyo ka ng'at moro mane onge gi gimoro to udwa bukori ka udwang' achiel na achiel ne midwa negi. Ing'e mano to ok nen. Nikech jok mane wacho ka ng'ate ma kata anyuola ne moro ma bukore ni a jaduong' ni to kotho to dhe ma kama nyaka wanegi mondo mi ji kik bed gi kech gi aka gideny ahinya e dala. Molo joma ne a mabor nikech molo ka ng'ama nopowu ma kotho to ji ne nya chokore ma jomoko nyalo nindo kata mana juma achiel nikech idwa sew ng'ato. English luongo ni last respect. To gino bende ing'e ni kata kitime gino dhi luwore gi gimiluongo ni gi English iluongo ni the metaphysical belief, belief system, nikech dhano kotho kata ka koro en ng'a duong' to ong'ielo rengo kata ka en ng'ama miyo kata nyathi to wach no ninde bade. To ang'o motho? Dende motho koso nitie gima odong'? Ok oda donje nikech kata jodin bende pogore. Din opogore bende. Dinde moko nitie maparo ni ng'ato kotho to ringre opogore gi chunye, to kia chunye dhi kama kama. Joluo nigi paro ma bende chalo gi makamano ni ng'ato kotho to ringre motho to chunye to podi nitie to luwore kaka urite. Chunye no nyalo lokore aduwi malokre ma chienu. Yani onyalo lokore jachien. To chunye no nyalo bedo maber machak donje ewi nyathi mibiro nyuol machal kode makaw timbege te. Koro luwore kaka urite nikech mano to ne paro joluo. Emomiyo ng'ama otho iyudo ka nitie chieng' moro nadhi chon Kenyatta Hospital to naneno kaka gikawo jomotho to gikawo to gidiro. Samoro ginya diro ka watini ne monotho ji onge kanyo. Gikawo ka tidiro ka ema napenjo ni yawa ginya timo kama nang'o? To ne giduoka ni ochalo simiti koro inya diro. Jaluo ne onge gima kamano. Ng'ato kotho ok inyal diro ni dire nikech iparo ni pod oneni. To pach joluo no chal gi pach jo Greek be. Ni ng'ato motho uneno koro miyo kaka utime liende onyalo miyo koro okel olokore gweth kata olokore jachien. Ma dholuo ma jachien to gi gweth ma iluongo ni juogi. Mago be ng'eno opogore nikech joma winjo sani to jachien gi juogi gikawo ni chalre to gipogore. Juogi opogore gi jachien. Ng'ama nigi juogi en ng'at moro ma ka juok en olos maber to gin e joma riek matelo ne ji. To ng'ama nigi jachien en ng'at moro ma ok nyal konyo nikech en ng'at moro mabuok abuoka ma timbege richo aricha. Koro jachien kadonjo kuom ng'ato to joluo wacho ni idile. Kata kidilo jachien titiyo gi rombo marateng', gweno marateng', gik moko te rateng'. To juogi kiloso to ok wach ni idilo juogi. Juogi iyiedho. Iyiedhe tiende ni ikete mondo obed mabith mondo ng'ano okony ji obed kata juoga manyalo konyo ji. Dilo, yiedho. Mago weche mopogore. Opogore. Juogi iyiedho to jachien tidilo. Yiedho te nang'o to dilo te nang'o? Dilo tiende ni teme mondo ogole kabisa kik obedi. Kik obed kuom ng'ato. To yiedho tiende ni wen obed kanyo to okony ng'ani mondo ng'ano omed gi rieko manyalo konyo ji. Ma ka ng'ato nigi timbe moko mineno ka ok beyo tipani en gi juogi moro ma ok omor kaka en. Tidwaro ng'ama riek makonyo mondo olose maber. Koro iwacho ni iyiedhe. To kiyiedho juogi e joluo gik moko rachar. Ka en gweno, gweno marachar. Ka en diel, diel marachar. Gimoro amora madhi gi juogi kata mana sani ng'ama nigi juogi en ng'a ler. Orwako nyaka lewni marachar. Gika ler to jachien to en gik ng'at moro ma gigo olil. Erokamano ahinya. Mano dwoko puonj nyaka rom gajwang'. En geno mara ni medo somo paro. Kiny ma kawuono en mana puonjruok ma bende wamedo somo. Aneno kanyo saa ang'wen osechopo mar okinyi. Yiena mar mondo eka oyie matin. Aduogi. Okang' mar ariyo waduogo wadhi nyime gi thor wach ma bende wantiere godo kotenore kod riwruoge mag oganda Luo kanyakla kod Luo kitwa gi timbewa. Bende nitiere ga ngero moro daktari, thuru loyo yieng'o, mano bende obiro bedo thuru loyo yieng'o, mano bende obiro bedo kwa lose donge. Kokamano we wakoyu matin, kik idhi mabor. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher Pile pile abo bedo kodi. kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'adone paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, saa 2:15 otieno e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo Bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyaka Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng'. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi nafanya kazi ya salon na watengeneza nywele kwa mitindo yote na ya kisasa. Iwe ni weaves, braids, blow dry, manicure, pedicure na zinginezo. Wasiliana nami kupata huduma zangu. Asante kwa kuchagua huduma zangu. Nyakoro Mgajwang' machiegni okang' mar ariyo ma en twak e chenro mar mbaka oromo. Kiny ma kawuono kapo nono ni okiewo TV mari, po nono ni nenowa kokalo e yor ong'we yamo, samoro mbui mar YouTube kanyakla kod Citizen Digital Live. Kiny ma kawuono mbaka wagoyo kaka onagi, luo kitwa gi timbewa mar mondo mi wang'e ni kaka onagi, nwawuok kanye, riwruoge mage ma bende wantiere godo. Ker bende yiere kaunti ma Homa Bay. Mano odiochieng' ma kiny nyasi dhi nyime kaunti ma Homa Bay ahinya ahinya motelo ne yiero mano mar ker mar oganda Luo. Kiny ma kawuono puonj ma bende pod wamedo somo en kaluwore gi kaka joluo kitwa gi timbewa kaka ne wadak. Bende pod wadak kaka ne wadak go. Jodongo magwa to wacho ang'o? Okinyi ma kawuono antiere ka gi Daktari Jackton Ogeno ma bende en japuonj e mbalariany mar Kenyatta University. Ogolo dok e itwa ahinya ahinya puonj makare kotenre kod luo kitwa gi timbewa. Ote bende aneno ka ote odhuro. Daktari aneno ka jopiny nitiere gi ote mopogore opogore. Abiro bedo kaka ote ma kamago kwadhi nyime gi twak. Kiorogi lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar YouTube kanyo be inyalo mana bolo oteni kanyo, wabiro bedo kwasomogi. Daktari, wasefuono matut kaka oganda Luo, kaka nwa riwruoge mopogore opogore ma wantiere godo. Ang'e ni biro bedo kwadonjo e twak ahinya ahinya mar ker oganda Luo, kaka niyiero ker, ker kaka iyiero ker nego bed ng'a chalo nade. Kwatiek mana ka luwore gi riwruok mag oganda Luo, riwruoge ma kamagi, akia ni bende en riwruoge, ineno kaka sani wanyalo bedo gi riwruok, an kaka Sharon anyalo bedo ni an e chama. Chama ka nitiere godo samoro en chama minyiewo ne ji sende, inyiewo ne ji sabun, samoro kata mana chama. Riwruoge mag oganda Luo gi bende nanyiewo ne ji mwandu, koso ne gin agina mar liete, samoro mar rito dala, inyalo mana somonwa paro. Riwruok awacho ni nitiere gimomiyo ji ne dwa noriwre. Maduong' tho komako ng'ato, mana kaka wawacho, joluo ne dwa ni ng'ama otho nyaka sewe e yo maber. To nikech moro nyalo yudo ni mwandu ne tin, koro riwruok ka ji ni godo, tikelo gimoro kanyakla mondo mi osew ng'ato maber. Ndalo machon to ka ng'ato otho to dala mane ng'ato otho no ne ok tede. To jomoluore te ka ji owinjore maber kelo chiemo to rwako godo welo. Nyaka chiemo yik ng'ano eka dhok mwawacho ni inego ka ibiro negi. Riwruok ema ne miyo koro ka ng'ato oyudo midhiero machalo kamano to oyudo yo mayot. To gi kendo riwruok mag saga ne nitiere. Ma kata ka ji puro to ji riwore to kata kionge dho pur tikelo kanto riworu ng'ato kelo mar ariyo adek kuma opuro godo. To kata saga sa doyo ji riwore to ikonyo ji doyo moloyo ng'at moro ma koro kata joma dongo ma koro tekre onge tiwacho mana ni aa wariwre uru ng'a mama ma onge teko cha kik obed nikech chame nikech jaluo ne dwaro ng'ato ka ng'ato bende obedie gi chiemo. Ka piny ochiek to chiek ne ji te. Ma ok ni jomoko biro kwecho. Puothi ka intie tionge teko kata ituo. Ji riwore tibiro ipuroni. Koro kwadhi chon riwruok no nober. To mago bende timore, tinde kata mana puothe bende, aneno kata mana ka puothe mana nitiere bende kaluwore gi pek mar ngima ji uso puothe. Akia ni bende tinde mago bende timore kata mana e oganda joluo, ni ka ng'ato samoro nigi tuo, samoro entiere gi ng'ol moro, bende tinde bende ji puro ne jowetegi. Hera mar joluo mane nitiere, mane idwaro ni jaluo oher wadgi emorumo. Mana kaka Biblos be wacho ni hera mane Yesu okelonwa sani orumo, ji ok ng'ato ka ng'ato dwa noherre kende. Ma kata Paulo ndiko maber ni oganda masani en oganda moherore kende. Ma kata king'iyo adier, joluo masani wacho ni dhier mako wadu Ok ok moni nindo. To chon dhier mako wadu nonego moni nindo. Nikech kowadu nigi chandruok ni to iti nindo. To joluo ne jonyadhi, ki ng'at moro ma in gi nyalo to ok ikony jodalau kata anyuolani. Chieng' moko oyudi tinyadhoni. Kendo nyiedhono nober. Noliro iti ji. Idwa koni to in be dang' iwuog kama kama to od mama uchalo od otenga. Kata kia anyuolani moko ok nyal nyombo. Matiende ni jaluo kata ka ng'ato ne oonge godo to oyudo nyar ng'ato modwa nyuomo to ng'e ni nyaka chon ne nyaka nyuom nyako. To anyuola ikore ma ikruok ma ng'ato golo dhiang' ng'ani golo dhiang' ka. Mago gik mane nitie nikech hera no ne nitiere. Koth nochako gowa kanye? Koth ogoyowa sama wawe kitwa gi timbewa. To jarachar obiro nokelonwa nyuol manyien. Ni mana wan go machon ni ne rach. To waduogo wayudo ni manyien no ero okelo pogruok, okelo rach malo ber. Omiyo dang' ok wadong' waywagi karwa nene. To wanyalo maparo ni to wanya timo nang'o. Nikech biro wasunge ni oketho weche mang'eny. Mana kata ker mwadwa wuoye ni. En momiyo ker onge teko. Koro ni ina ina ker kanyo miluongo nang'owa? Ceremonial. Be onge teko. To ker kaka wachoni cha, ne en ng'ama nigi duol. Ne en gi political power, economic power, gi authority te. Koro, walos anena kotenre kod ker mag oganda Luo. Nisenyisowa sigana kaka ker mar Luo ne en ng'at mana imiyo luor makende. Ne en ng'at man gi teko makende. Akia ni teko makamano bende ker mar oganda Luo bende pod nitiere godo. To ker ni to en ng'a? Mana kinyalo mana somo ne jowa paro. Ker en ng'ama oriwo joluo te, ma oganda Luo te oyie ma e jatendwa. Ma koro kogolo chik, jodi te luwo. To teko mar ker ok en teko ma imiye En teko ma timne ema miye. Omiyo dang' wawachi niya, ere ng'ama ne jaluo oyie ni nyalo bedo jatelo? Mokwongo emomiyo akeloni wach juogi. Jaluo ne wacho ni ng'at motelonu nyaka obed ng'ama riek. En ng'ama riek, ma ng'ama riek en ng'at moro manyalo paro, paro ma konyo oganda. En ng'at ma wiye bith ma powo uma. Matiende ni gima owacho to ji neno ka konyruok dhi bede. En ng'at ma ng'ado rieko kata ka chandruok moro obiro to ji yudo konyruok kuome. Koro jok ma kamagi ne gi joma iluongo ni joma riek, to joma riek opogore e yore ariyo. Nitie joma riek nikech gi jobilo. Jobilo kata ka wasunge obiro, joma ne wasungu oyudo kane otelo ne joluo ne gin jobilo. Jabilo en ng'ama nigi teko moro monyalo neno gima timore to kendo onyalo konyo ji. Koro gima aparo ni dholuo nyaka waler kae. Nitie kuom pogruok e kind jabilo, janawi to gi jandagla. Jabilo, bilo, awacho gi English, bilo en positive. Jabilo, positive. Bilo is positive. En gima konyo ji. To janawi, nawi en poison. Nawi en gima ketho. Man gi kwiri. Kwiri. Kowach ni ng'ane janawi, mano ng'ama dalane kik idhiye. En ng'ama nego ji. To nitie ng'ama iluongo ni jandagla. Jandagla to koro gi English luongo ni onyalo kelo instant death. Onyalo kelo gimoro mabuogi kata itho athoya instantly. Koro jandagla ok nyal dwar kama ji nitie, be ok onyal telo ne ng'ato. Magi luwore kaluwore gi kit kitgi ndagla gini gi Gi kata ng'ama nigi janawi man gi nawi bende ng'ama ok nyal dwa notel ne ji. To jabilo ema telo ni ji nikech bilo en gima ikonyo go piny, en gima ikoro go piny, kendo jabilo en ng'ama nyalo thiedho ng'ato kohero. Koro jobilo gi gi joma riek. Ma kata mana kibiro winjo story mar kia Gor Mahia, Gor Kogalo. Mago jobilo. Ma rieko mane gin godo mar bilo no ne konyo ji kendo ne riwo ji. Kendo ginyalo bedo gi teko moro ma kata ka lweny omako oganda to gipimo apima to bilo pimo ni lweny ni kwadhi kama to wadhi loyo. Koro gin e joma ne bedo jatelo. To mar ariyo, nitie ng'at moro ok jabilo to en gi paro maliw, paro ma kata ka ji obedo to kowacho gimoro to ji winjo nikech ji neno ni ma konyruok dhi wuoke. Koro mago e jok mane bedo jatelo. Koro mondo mi ng'ato obed jatelo, achiel nyaka ibed ni in gi rieko. To rieko ni en rieko makonyo ji. To ok en rieko mar buk. Rieko maricho minyalo neg go ji ma iluongo ni nawi kata jondagla go, mago rieko ma joluo no ok oyiego. Jabilo malong'o kidhi ire ni mondo odhi onegni ng'ato to koni ok anyal timo mano nikech bilo kitiyogo ni nego ng'ato to koro teko mar thieth kata konyo ji rumo. Koro joma nowene ni timo gik richogo gin jondagla kata jo jonawi. To magi jok mok bed jotelo. Ma koro nyiso ni ker kinde ma koro idwa yier nego bed ni irango jabilo. Chon to jobilogo ema ne nigi rieko manyalo konyo ji to ne nitie jomoko be ne ok jobilo to ne nigi rieko be. Ma ka miyi story to nitie jomoko mane onge bilo to nosedhi oneno mokoro ni gima kama biro timore to ka sa gik to gino notimore. Kanyada nitie ng'at moro miluongo ni Oraro. Oraro no niwacho ni no osekoro mowacho ni joma chalo bogno machalo nyathi matin biro biro ma dendgi chalo kama to kendo bang'e to ginidogi. Yani ne giseneno chon ni wasunge biro biro mana gichak gidogi. To ne ok en jabilo. Wan gi story mag jok moko mang'eny ma bende ne riek ma ne nigi paro matut ma ji ok par kamano kendo ne konyo ji to ne ok gin jobilo. Koro omiyo ka wawacho ni jatelo bedo ng'ama riek, ng'enygi ne gin jobilo nikech jabilo ne mana riwo oganda kendo en ma konyruok nyalo a kuome. To moko bende ne joma riek to ok nigi bilo to gin joma kowacho gimoro to wachno ji yude konyruok. Koro magi ema ne bedo jotelo. Kaeto nikech kijatelo to dalani ji nyaka biye, nyaka ji chiem, nyaka ikony mond liete gi nyithindo, koro omiyo nyaka ibed okebe be. Erokamano ahinya. Mago duto doko weche ma bende odiochieng' ma kawuono imedo somonwa kendo wabedo bedo gi ng'eyo matut ahinya ahinya kotenore kod oganda Luo. Nyaka gi sani, koro kaka nwasewacho ni nitiere chenro ma bende dhi nyime e kaunti ma Homa Bay, mano mar yiero ker mago mag oganda Luo. Motelo, nitiere report ma bende nyawadwa George Bati nosechiwo. Oganda na somo mana pachgi kaluwore kod dwaro margi mar ker oganda Luo. Gidwaro ng'at machal nade? To ker oganda Luo bende nitie moko kuom jodongo kata mana jopiny ma bende nosomo paro ni ker mar oganda Luo nyaka bed jadoho. Ker mar oganda Luo nyaka bed jal mantiere gi higni 65 gi wiye. Nyaka obed ng'at man gi chia. Nyaka obed ng'at man gi chike mag joluo. Samoro nyalo mana nyisowa qualities, rang'iny mane ma ker mar oganda Luo onego bed godo. Gik ma giwachogo ng'enygi ni kare to ne luwore gi ndalo cha. To gima ne luwore gi ndalo cha to gi ndalo ni pod nitie, bedo gi chiano to pod nitie. Ok unyal yiero ng'at mo ma raoyi, momboyi, ni bedo nu ker. Mano uelo dugu. Akia ni dhalego nyalo wacho ni ng'at ma rasingwa. Wan korwa kocha to wawuocho ni ng'ama oran. Kata ginyalo luongo ni raura. Ok unyal keto ng'ama kamano ni bed. Nikech kuketo ng'ama raura ni emotelonu rasingwa, to uelo dugu. Yani ka en e jatendu to e ofuwo. Koro ing'e ni unyiso fupu. Koro joma kamago nok ni riembogi. Idak adaka korgi lakini ok nyal ketgi ni gitelo ni ji. Koro emomiyo ng'ama riek mang'ado rieko, ng'ama kata ka wuoyi man gi chia, mano to podi nitie. To jadoho ne nitie nikech jadoho no ne nyiso ni ng'ani nigi mwandu, ng'ani nigi chiemo, ng'ani en ng'at mok jamifwadhi, ong'ama tiyo matek, ma kata ka nitiere e dhier moro to onya ringo dhi ire. Sani e, ok ochuno ni nyaka ng'ato obed jadoho. Ma omiyo ng'at madwa chuno ni Nikech ng'ato ng'ato dong' obed be nyalo bedo jadoho. jadoho to pod Ya, kata to mana joge bende ok chiem maber, ok ok chiem odak maber, maber. bofwadhore. Koro mano to ok en jaluo machon kane ibedo gi doho. Nyaka ibed ng'ama okebe, man gi chiemo. Mano ema ne nyalo bedo jadoho. To ng'ama imbe ne onyombini anyomba jomoko ema nokonyi. Ni tidwa bedo jadoho, be ji ok nyal konyi ni nyuomo ni mon mang'eny. Kidwa nyuomo mon mang'eny, mokwongo no ka ionge gi minya nyuomni, ema ji nyalo konyi. Modongo nyaka ibed ng'at tiyo matek, man gi gik mayuto. Ma kata jogi be kabiro, to mine gi ibiro pogo gi lo, ibiro pogo gi dhok, to ok ni kelo gi akela ni gin kanyo. Mondo gilar mwandu. Mondo gilar mwandu ni kata kisetho. Mano aparo ni wach doho no, kanyo to aparo ni ne entiere chon. Nikech ng'ama ne okebe, ne nyaka dala ne yarre. Tiyaro dala mana kimedo mon. To sani e, well, wanyalo pogore, sani e ok ochuno. Sani ok ochuno nikech gimidwaro ni ng'ama okebe ok ng'ama fwadhore. Ma kata kibiro kanyo to ni kama igonye ji kata ijuko jamna, ni en be ijuko ne jamna. Ker ijuko ne jamna. Mano gima onge. Mano gima onge. Mano kelo wich kuot. Erokamano ahinya. Nawinjo ka ng'ato bende achiel kuom jopiny ma bende noda dhoge ka bende ging'eyo kit ker ma bende gidwaro. Moro bende nawacho ni ker onego bed ng'at ma chiko ite. Ng'at man gi chiemo, ng'at ma ok dhi kwayo ni duong'o ka ng'ane ni miya uru bando. Adiera koso nang'o? Mano en adieri. Ng'ama chiko ite, ng'ama riek chiko ite. Ing'e ni ka ok ichik iti ti ok inyal puonjri mang'eny. To bende ing'e ni okebe ker en ng'ama ng'ado bura be. To ng'ama ng'ado bura nyaka chik ite mowinj koni gi koni. Kore king'ado bura. To kinyalo bedo ni in nyakonchiel ma ok ichik iti, in kaka idware kaka iwacho, to mano ok inyal bedo jang'ad bura maber. Nikech ker en ng'ama ng'ado bura kata ka nitiere wach moro ma idwa theg e kind ji. Koro mano gima giwachono kanyo tik. Erokamano ahinya. Ang'e abiro bedo katudra gi nyawadwa mano jafwambo wadwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich. En bende obiro bedo koloso gi jodongo ma bende osechopo e nyasi. Akia ni daktari in bende idhi e nyasi mar yiero ker Luo ni? Kiny adhi achop kiny. To ok ang'e ni kiny achop saa adi, to kiny atem na achopi. Tapenji, ker ni nikech iwacho ni yiero mare itimo, jomage matimo yiero mar ker Luo? Awacho ni joluo gweng' ka gweng' kata jok miluongo ni clan, anyuola ka anyuola ne bedo gi ruodhgi. Koro ruodhigi ka gidhi giriwore To gidhi ging'iyo ng'ama nigi chia kata ng'ama juok piny omako. Ng'ena emomiyo atiyo gi dho wach juogi. Juok piny omako ng'ato. Tiende ni en ng'at moro man gi mbi. Opowo uma. Ma kowuoyo to ji miye luor. Kaluwore gi timbegi to gi riekoge gi rieko mong'ado ne ji. Ma bende kia ni idhi kanyo to kata ombulu nok go. Kowuoyo tiwacho ni mana kar jaduong' ng'ane no, kar dho ng'ano. To sani koro idhi go ombulu. Akia kata gidhi go ombulu, lakini ombulu kata ka gigo to jodongo moa e gweng' ka gweng'go kama gibede to giwinjore miluongo gi English ni consensus. Ting'e gimomiyo napenjo kamano, nitiere sigana moro madwa ni Christabel oketna e yamo. Sigana ma kama, nitiere group moro mano kweth jodong Luo ma otenore kod jaduong' Nyandiko Ongadi, ma bende koro ramo ni en e ker mar Luo ka bende giwuok oko mano mar kwedo mokalo romo ma bende dhi nyime e kaunti ma Homa Bay. Wawinjo ane kaka ne giloso motelo ne chenro ma bende dhi nyime e kaunti ma Homa Bay. Idara mar ker piny Luo ka, jodong Luo ok onego bed upinzani. Upinzani mana ni e siasa. To ok owinjore nyithindwa monyocha wayiero machalo gavana ma Migori, gavana ma Siaya, gavana ma Kisumo, gavana ma Homa Bay. Jodonje e dier jodongo. Ka giloso ne jodongo chokruok ni mondo odhi oyier ker manyien, to an bende winja an e piny. Ka uyiero ker mar upinzani to gi ker mar Luo ma en an, pogruok no ok biro sika sika. Ang'o momiyo uhero ahera lweny sa te? Weuru lweny ni jothurwa. Doguru e mier. Joluo luonga luonga tiwacho na jaduong' nyandiko mana kaka owache no. Jaduong' nyandiko a waneno ni wang' kata wachga ni ker nyaka tho. To waneno ni onego wayier ker moro nikech awinjo kidwaro nyaka digri kuro nogono ji ndike nyaka kisungu. Luo ok rit kisungu, Luo irito gi juogi mar piny. Juok Ramogi, kokinya kwa Ramogi, to kata ilam Ramogi ndalo 800, Ramogi ok noduoki. Josiasa obed mabor gi joluo gi gine gi kom Luo. Josiasa owe jodongo wuo kendgi. Ang'o ma idhou to un bende un gi siasa kuom ugoyo. Ung'e ni gik makelo chandruok kata makelo path ne joluo ma jaluo ok nyal yudo telo en mana wach donjo e siasa mar jopiny ma jodongo moti. Nyakwar Mogajwa mago gin moko kuom jodongo ma bende noloso kodwa e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano jodongo ma kamago giseyo josiasa mana ma bende iwinjo kanyo mawuok e counties 4 mago governors magwa kanyakla kod josiasa mamoko ma Kaluo. Kamoting'o governors ma Kaluo ma bende giwacho ni dwa medo kelo pogruok maduong' e piny oganda Luo. Daktari Jackton, awinjo ni pachi kaluwore kaka jodongo ma kamago loso. Gi kawinjo ka jodongo go loso, ok adwa ng'ado bura. To nitie mabeyo magiwacho madier, to moko nitiere ma ng'ato nyalo penjo, bedo gi penjo. Achiel, kaka sani ji obedo mopogore opogore, to mondo iriw joluo te e duol moro ma koro ji dhi bede, nyaka yud ng'ama iluongo ni ang'owa keto kendo. Akia ni kawacho ni ng'ane keto kendo, tiende kawacho gi dholuo ng'ama keto kendo nyiso ni ng'ama chako nu wach mondo udhi nyime. Koro gini dwaro sponsorship. Nikech mondo ichok joluo te mondo gibedi, mondo wabed gi gima chalo kama, ma gima ber mwasero kwa gombo. Nyaka wayud jok manyalo ketonwa kendo. Koro emomiyo an tamor gi gima ne governors gi otimo, nikech gichoko wa kanyakla to giketo kendo. Keto kendo no otek ka ok oyudo joma otimo ang'owa ogonwa tho. Akia ni kawacho dho atho no joma ok nyal winjo ng'ama osponsor u. Ati emomiyo akelo English samoro. Koro an aneno ni gima ne jo governors otimo en gima kare nikech giketonwa kendo gigo atho. To koro ka giseketo jodongo gi to giwegi to gitimo ang'owa giyierore ka en mok ouno ni gisiemo asiema gi luth ni ng'ane muketi. Kapo ni nitiere asiema gi luth ni idhi siem ng'ane, mano ero to anyalo yie gi gima giwachono. To ka ketonegi kendo mondo gidhi giyud gigo mbaka, mana kaka giwacho ni idwaro kama ji goye mbaka, mano ni kare. Mar ariyo, giwacho ni bedo ker no juok piny ema omako ng'ato. To ka juok piny ok omaki to kiwuok tibiro yudo ka pogruok bedo. Emomiyo ka oseketu ka, to eiu ka ng'ama juogi piny omako, kowuoyo tibiro winjo ka jodongo wacho niya, an kama jaduong' ng'ane cha, to en mwa koro wayien mondo otelnwa. Koro emomiyo ok en gima onego bed ni lweny moro ma ti gi ta ni nyaka bedi ni kama kama koro ikete kaka siasa ti asenyisi ni en ceremonial. An aparo ni mano ero to yo mopogore. Jo governors gi ochuonwa kendo to koro jodongo oseket piny gigo mbaka to ng'ama juok piny omako gibo neno ka giwuoyo to giyiero. Mana ka nisewacho ni jodong loso oloso gi onagi kata mana mobet kanyo to jodonge mang'e po nono ni ma oromo bedo ker kata ooyo ok yiernegi. Nikech kiwinjo kata mana kaka jaduong' Nyandiko kanyakla kod jalupne mong'ere kaka jaduong' Thomas Achando gikoni ker midhi yangi odiochieng' makinyi mano chieng' tarik 1 mar dwe mar 7 en ker mar josiasa makaluo nikech gin ema gin kod oboke mayango ofisno. Ok apar ni mano ni kare mak mana ni koro waritane ka josiasa ge madhi wacho ni ng'ane mabiro ker. To ka ng'ato otimo mana sponsor to weyo mondo koro umiel miendu. Ere kaka dang' josiasa uchak itim ang'owa? Uchak wach ni en moyiero nu ker. Yiero ker ok bed ga gi influence kaka mag political nindo nyakonchiel kata mana mar neno ni jasiasa mane masiro jasiasa mane mok sir. Kaka sani bende pogruok mar paro mantiere ka. Mane momiyo nikech Nyandiko koro wacho ni en ker oganda Luo ng'a oyiere. Mane momiyo joma yiero ker kata mabedo jotelo mag ruodhigo gibedo jodongo teke kata jodong ngaga. Adwa tiyo gi dholuo Luo Paul Mbuya ndiko gigo ero e Luo kitgi timbegi. Jodongo teke gin jok ma koro oseneno piny mana kaka giwacho ni. To kendo ngaga en gimoro ma ka nitie ng'at mosebedo komi luor to niketo gimoro e ite ma iliero iwacho ni en gi ngaga. Koro jodongo teke gi jodong ngaga gi gin jok ma gi English wacho ni people of integrity. Jaduong' man gi integrity ok onego bed ni en ng'at moro ma ji nyalo bedo go gi doubt. An mane kaka wacho nikech dipo ni ti ok wabed gi jodongo teke gi jodong ngaga go. Nikech ka jaduong' kata an kuma ika ogike ok onego bed nariambo. Koro ok apar ni nyalo wacho ni isiemo ne jaduong' oteke gi jaduong' ngaga ni isiemo ne gi luth ni ma mobedi. Mano taparo ni wadok chien, waparo ni jodongwa gi ok gin jodongo kaka waparo. Dondi bende jodongo samoro bende oseng'we gimoro. Kine jodongo bi olosi e TV malosi kata mana gi jofwambo kotenore kod yiero mar ker Luo ma bende gisebedo ka giwacho kata mana gisebedo Nyandiko ginde osebiro mowacho ni gin ker ma wan yiero odiochieng' makinyno en mar josiasa. Dibed ni giseng'we gimoro mwakia? An aparo ni onego giduto te gidhi adhiya Homa Bay nikech aparo ni oluonge gi te. Gidhi gibed kanyakla to ng'ama juok piny omake e kindgi kanyo. Ma ji oneno to biro bedo jatelo. Nikech e Luo kitgi gi timbegi ka wayiero ker kaka ne iyiero joluo ok onego waket siasa kata nwabedo gi paro mopogore nikech mano ero to wabiro bedo ka ji yware maonge tiende mana kaka ji yware e tiel. Ta an aparo ni josiasa mo jotendwa mwayiero mag county gi en chuo kendo to giketo gi kanyakla mondo koro giyierre kendgi. To kopo ni josiasa gi madhi siemo negi gi luth to anyalo yie kod Nyandiko Ngadi. To ok apar ni idhi siem gi luth nikech jodongo go gin jodongo teke. Jodong ngaga akia ni watiyo gi dholuo ma joma sani ok nyal winjo. Kusomo luo kitgi timbegi oler gigo maler. Erokamano ahinya. Koro gi sani nyakor Mgajuang' nikech aneno kanyo kosekalo nus sa mano tok sa 4 mar okinyi. Yienwa mar mondo mi wakaw yueyo mar 2 e okang' mogik ma bende koro wadwa donjo godo nyaka rom kanyo sa 5 mar onyango. Wabiro bedo ka watudre gi jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich. Ali Abich dhi bagonwa twak gi jodongo mantiere e kaunti ma Homa Bay e kinde ma bende nyasi dhi nyime bende e kaunti ma Homa Bay, nyasi mong'ere kaka piny Luo. Nyasi ma kamano bende daktari ka oduogi e okang' mogik ibiro bedo kinyisowa ni samoro gin kido mage ma bende samoro nyasi ma kamano ibiro bed ka inyise e kinde ma bende koro ibiro bed ka iyiero ker mano mar oganda Luo. Nyakwar Mgajwang' akaw yo matin. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. Paul, what are you talking about? Come on. Get out, Marcus. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viewsasa.com. Machiegni e chenro mar Penj Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Matayo chenro ni en Anruth Otieno, aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Hey, kare linga. Kwani dong nitie boy moro e Biblos mane otiyo higni 7 mondo mi miye show. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Nyakwar Mgajwang' ma en okang' mogik ma bende pod wabedo gi twak kotenre kod riwruok mago mag oganda Luo. Okang' mar ariyo ma kama nanyiso ni adhi tudore gi jofwambo magwa en mana nago mos makende nikech nasesingoni ni onego bed ni adhi e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi atudra gi Ali Abich ma bende noikonwa moko kuom jodongo mana onego bed ni giporo godo wach kotenre kod yiero mar ker oganda Luo. En mana ni milome machoponwa sani en ni jatend riwruok mar Azimio Raila Odinga osemolo e kaunti ma Homa Bay. Bende wang'e ni en achiel kuom wendo modhial ma bende nachopo e nyasi mano mar yiero ker oganda Luo kanyakla kod moko kuom jotelo e gwenge mag Nyanza. Koro nyalo bedo matek mano mar yudo jodongo mar mondo mi gibed kanyakla mar mondo mi gilos kod TV mar Ramogi. En mana ni ka wan twak osechako nikech ing'isa ni alam osechak tim, ing'e ni kawuono en nyasi ma bende timore, alam dhi nyime. Koro twak ka wan osechako ka bende gibiro bedo ka giloso gi jopiny, wabiro bedo ka dhi achiel kachiel mar mondo mi wawinj kaka nyasi ma kamano biro bedo ka dhi nyime. Kata kamano pod antiere ka gi Dr. Jackton Ogeno, japuonj e mbalariany marwa mar Kenyatta ma bende pod medo somonwa paro kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo. Arwaki okang' machielo ni machiegni. Erokamano sana. Raila bende jomoko luongo ga ni Ogai. Ogai no bende nisenyisowa tiende. Mano winjore gi kit telo mintiere godo donge? Ogai to en ng'ama kelo kwe ka nitiere koko e piny. Inyalo luonge ni Ogai mar Kenya adier nikech kata ka koko osebedo ka nie Kenya tineno kogo dhoge to piny bedo gi kwe. Koro emomiyo Ogai en jatelo to en jatelo mar kwe makelo kwe. Ok en ng'at ma ng'ama jatend lweny iluongo ni Osumba Mirwayi. En ka koro rach to koro ji ogore. To Ogai to pod wacho ni a ji owe gore pod nitiere loso wach. Ma Ogai en ng'ama kelo kwe. Koro kik wathor athora tiyo gi weche kwa kia tiendegi donge Ogai en ng'ama kelo kwe. Kelo kwe ya. Erokamano ahinya kuom somonwa paro ma kamano. Aya, koro kwaloso kotenore kod ker mago mag oganda Luo, nwayango kido ma bende oganda gombo neno e kinde ma bende iyiero ker mano mar oganda Luo. Gimachielo manego bed ni oganda samoro kia daktari kotenore kod yiero mag ker mag oganda Luo. Sani doneno kokikre nyaka e weche mag siasa. Kinyo kata mana ni josiasa bende osedhi. To bende gidhi mana kono, mana kaka nisewacho, ni ker bende nyasi ma kamagi dwa ga sponsors. Jok mariwo lwetgi kanyakla mar mondo mi nyasi obede, nikech kaluwore kod chal mar ochumi, omenda bende tinde bende ok tim maber ahinya. Gima onego bed ni jopiny ng'eyo, ma onego bed ni japiny ng'eyo kotenore kod yiero mano mar ker oganda Luo, ma samoro pok wamulo, debed ang'o? Nikech aneno ka sa bende ringo. Ng'eny gi osewachi. Wayier jaduong' man gi chia. Wabed gi jaduong' ma chiko ite, winjo kon gi koni. Ong'at ma ok kasre, kar kong'ado bura to okuongo winjo. To obed ng'at moro ma bende oriwo ji te, to kendo obed ng'ama ohero ji te. Koro mano gima duong' kabisa, to bende obed ng'ama bith. Samoro awinjo Ramogi ka wacho ni ng'ama wiye otimo jere. Dholuo ma aparo ni Wiye otimo jere. Wiye Wiye otimo otimo jere to nang'o? Wiye otimo jere gitiyo go tiende ni e gima wacho en ng'ama riek. Ng'ama pache liw. Ng'ama wiye bith. Kata pache liw. Nikech ka en ng'ama momo to ing'e ni ok obi konyo ji maber. Koro mago onego bedi. To rieko mana kaka jodongo kowacho, ok en rieko mar sikul ni kende. To sani rieko mar sikul ni ok wanyal wito oko ahinya. Nikech ing'e ni kata ka en ker, to samoro onyalo riwo wakel kwe, wawinjre gi kabila moko, to ok wadhi wacho dholuo. Onyalo tiyo gi Swahili kata English. Omiyo kata ji wacho ni English kubwa. Giwacho awacha nikech aparo ni en nyiego moro ma ng'ato nigo ni ng'ato oyudo gimoro maonge go. To kapa ni en gima rach kata ka ng'ato nigi kisungu kubwa. Ok rach ahinya. Nanyo ka jaduong' moro nacho ni ker en ng'at manego bed ni nigi degree. Inyalo paro kata mana group mane aloso mar jodongo. Bende adier adier? Degree ok apar ni ochuno, to kopo ni degree ni nyalo medo ndhadhu ne jaker no, to nyalo bedo maber. Nikech ng'eni samoro degree medo ndhadhu. Ndhadhu tiende no omedi quality moro ma nyocha ionge go. Kendo omedo mi bedo gi rieko moro moa oko kata mar joluo ma bende wanyalo yudo mondo wakony godo. Nikech ng'ama riek onego bed ni onya somo rieko be. Koro degree ok ochuno, lakini ka degree no Ka nitiere to en onyalo nitie. medo ne ng'ano ndhadhu, to the better. Iwacho ni ker en ng'at ma bende kata mana ka ji sumo kata mana paro, bende ng'a nyalo wacho swayo moro, bende ng'a nyalo wacho dho Kiingereza moro ma bende kata mana konyalo wuoyo go nagi. Donge en chal ni iwacho ni ker bende nyaka bed ng'at mokuodo wiye oganda Luo. En ng'at moro mabith ma kata ka udhi e display to uneno ni wan gi dhano. To ka en ng'at ma rasingwa, adwa tiyo gi dho alego, ma waluongo ni ng'at moro ma pache tin, to ok apar ni mano kelo picha maber. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang'a, e kinde thuolo mar dakika 20 modong', adwaro mar mondo mi asom ote magi. Penjo moro amora mintiere godo kaluwore kod okang' mano mar yiero ker oganda Luo ipenji. Ma e sa, koro kipenjo to koro waduoki e kinde thuolo mar dakika modong'. Bende koro jopiny bende wayawo negi pap donge mar penjo penjo moro amora ma gin go. Ote osechako donjo, ote abro bedo kasomo, kibro mana ketna ote ma kamago, abro bedo kasomogi. Nitiere ote moro ma bende John Onyango ooro. Owacho ni yes, tij ker en riwo oganda Luo obed gimoro achiel kendo en gi right mar settling tribal dispute. The main function is to preach the gospel of peace, love and unity among the Luo. Owinjore nyakwar Mgajwang' ni no ote ma kamano e yamo. Diwach nang'o kotenore kod ote ma bende John ooro? Mano ni kare, jatelo mariwo ji to kelo kwe mane jatelo. To jatelo mana moketo ji gi lweny, mano ng'ama ketho piny. Piny ok nyal bedo gi dongruok kama koko ng'enye. Erokamano ahinya. Peter Bondi bende wacho ni kwani jaduong' ma dhako to onge ga. Ma be oyier ker be nyalo bedo ng'ama miyo adier? Kaluwore gi joluo machon, joma miyo ne bedo e bura mag jodongo joluogo, to mak mana ni mamano ok joluo kende. Joma mine ne nitie pachgi bende mana ng'eny ji tiyogo, to gibedo kanyo, to kodwa wacho wach moro to nyiso jatelo ma gweng'gi kata chuore. Nikech joluo ne nigi gima nyalo luongo ni discrimination. Ka dhako mowuok nidwa nyiso teku mare tiluonge ni awuor nyadichuo. Aparo naselero tie awuor nyadichuo. Awuor nyadichuo no kata an pok awinjo. Awuor nyadichuo tiende ni en dhako mocha ji maparo nang'owa no noriek moloyo chuo. To chuo ng'e ni nok oyie ni mondo dhako Nyaka wach namiye moloyo. mana nying awuor, nok nyal miye kata nyang. Niluonge ni awuor nyadichuo. Koro emomiyo mago taparo ni e gik ma awacho ni onego wawe sani. Nikech wasefwenyo ni kata mana jodongo machon go, pach mine mane gitiyogo, to ne ok gidwar ni mine onyisre, ni konyisore tiluonge ni awuor nyadichuo. Omiyo mano taparo ni mago gik monego wawe. Riwruokwa ni onego ket mine kata ma miyo onego bed ker. To ka ndalo machon cha, nikech ing'e ni gini to ok en ne Luo ka kende. Joma mine no ber kinyono. To sani e, ni gimiluongo nang'owa, human right. Ose empower women ma ka ng'ato pod paro mana niya ni dhako ok nyal telo, to mano en paro ma aparo ni ok welcome in the current world dispensation. Erokamano ahinya. Oganda Lomba, oganda nigi penjo moko ka. Nitiere Rosi Nyateng', owacho ni en okwongo mondi okia tij ker oganda Luo, to en owacho ni okwongo mondo owacho ni amosi. Kasto owacho ni jodongo kende ma yware wach ma kama, kwani ker ni biro gi lemo moro. Inyalo mana nyisowa ni samoro ywaruok ma bende oseneno, nwaneno kata mana ka jodongo moko bende loso kotenore kod ywaruok samoro mar yiero ker oganda Luo. Ywaruok bedo nang'o e yiero ayiera ker? Kom mane gi nyadhi? Mana ambe aparo nambe e piny ne ema penjo. Gimomiyo ng'ato kelo ywaruok e telo mowachi ni mbii mar piny emomiyi gi juok piny. Koro gima kamano onge nikech kopo ni mbii mar piny kata juok piny ema owacho ni ng'ane nyalo telonwa, to ok apar ni onego bed ywaruok obedi. Mak mana ni joma sani e jomoko ohero telo nikech apar ni giwe ni nitie ohala moro minya yudi. To ka mar ker to ywaruok onego bedi. Nitiere ote moro ka, Jack Nyarmudi ondiko ote mabor. Ote ma kamano ada oro ne Rosi kamano mondo okete yamo. To owacho niya, Jack Nyarmudi okwongo mondo owacho ni okia tij ker. To owacho ni en noneno mana ka giyware wang' jowi jal ma kila ng'ato dwaro komno. Okwongo penjo ni is it payable and is it pensionable? Waduok ane mano mondi nikech ote mara neno ka bor. Ichude komno kose dhiali ni koro in ker oganda Luo, is it pensionable, is it payable? Ichulo ng'ato osara koso nang'o? Ndalo machon ka wasungu ne pok obiro, jatelo ne ji nyalo dhi tiyone, to kendo jatelo ne ji nyalo kelone kata dhiang' mondo mi orwak go welo mabiro. To ka wasungu nosebiro manoketho teko mar ker, ker mwadong' godo en ceremonial, onge misara, en volunteer. Ti volunteer nikech ka juok piny oseyieri, koro ang'ama mon yie. Koro emomiyo an aparo ni onge misara moro, to jomoko dwaro ni mondo obed gi uma. Ni koro ka an gi ker to koro abiro bedo gi uma. To aparo mano to ok ber. Onego giwawe ker no obed abeda kaka juok piny dwaro, to ok en gima nigi misara. Erokamano ahinya. Kwase nyalo mana somo ote mar Jackie Nyarmudi no. Mana ka naseng'isi ni Jackie Nyarmudi ooro ote ma kamano e kidienje ariyo. Mokwongo ere duoko po nono ni kichude kata mana kobiro gi pension. Donge. Mar ariyo mobende openjo kaendi ni qualification ma, must it be jadoho mano niselero nikech piny masani bende luwore mano niselero alafu wacho ni what if you are a good leader with one wife and Sharon Ong'aw did they allow women to vie mano bende seduoko donge kasto if yes kar doho kae how can I be dhako ma jadoho apani openjo apenja weche moluwore kod doho to mano niselero ni gi piny masani gi yiero masani mar ker ok ochuno ni nyaka obed jadoho donge Mano kare. Ok ochuno. Mano ndalo machon kane wasungu pok obiro nikech ker en ng'ama ne nyaka bedi ng'ama dalane oyarore. To doho ne ema iyaro go dala. Koro e kind thuolo mar dakika 10 mwadong' godo ni nikech ker oganda luo en jal ma bende riwo wi oganda kanyakla koso nitie mano ma asesomo mano mar Jackie Nyarmudi erokamano ahinya mano iseduoko daktari koro nikech ker en jal manego bed ni riwo wi oganda luo kanyakla wi oganda luo kanyakla iriwo e yo machalo nade mano kwa nyalo penjo tij ker koriwo wi oganda luo kanyakla nyiso nang'o Sani gi gima duong' maparo ni onego bed ni ker timo nitie luo kitgi gi timbegi. Moko mabeyo to moko bende beyo to koro kaluwore gi ndalo mar piny ok wanyal dhi kodgi nyime to jomoko pod luor bedo gi luor ni to koro atim nade kaka weche moko nitiere kia mar kia go dala kia golo kodhi kia mama wuotho to pok oter koro be inya dak kanyo mago gin gik ma aparo ni ru piny osekadho go koro joker gi ka gibedo gi bura to gibiro giwacho ni awadieri kwaluwo chikwa gi ne gibeyo nikech ne nitie gimomiyo notim mano joluo machon kane ng'ato otho to iike ei ot ok oko koro niparo ni iike e odno nikech odno onge ng'ama chako dake mar miyo jogwenge moko noluoro kama ot mane oike ng'ato nitiere wach mo ma ji wacho ni Kamagambo oluoro od liel. Ka nitie jakamagambo moro to nyalo lero to iwacho ni jokamagambo ne ok nyal nindo e od liel nikech kama ne ng'ato otho e odno ema niike ng'ato mana kaka joluo believe ni ng'ato motho samoro inyalo wuok to biro kaka kaka jachien moro koro koyudi kanyo tinya bedo gi tabu koro chike moko mag luo mag gedo ni ka ng'ato otho to ot nyaka go piny kialok king'iyo gi malong'o udi machon mane igero iwako awaka jogweng'u okinyi gibiro gi gik ma gin go to ka gik odhiambo in gi ot to sani inyalo kawo loan mikaw eka ibed gi ot koro ot ma ikaw kata higni 20 mondo ilosi koro ka ng'ato otho ni koro odno ok dagie ni chira kia mage monego jodongo obedi to wacho ni yawa magi to ne gibeyo nikech ne ginyiso ni ng'ato ng'ato obed gi ode ma kik irit mana ni ibiro dak e od ng'ama otho to ot ne gero yot koro miyo jodongo nyalo bedo to gifwambo gi chike ma nitiere go ma pod wawacho ni nigi chira miyo ji luoro nyalo mono ji kata gedo mono ji kata bedo e puothe ni gipuro ni kia ng'ato ne otho to kogol kodhi ng'ama dhi gol kodhi anyalo lero gigo mang'eny to sa onge sa onge ka kere nitie magi gigo onego gichungnwa to giwach ni ya magi to ru piny osekadho go nikech ang'e ni abiro bedo kakawo ote mamoko mabende ibiro bede ka ilosonwa koro Rosi biro bedo ka ketonwago to kapok oketonwa bende ber kata mana kwang'e nikech ing'e ni luo kitwa gi timbewa koro ker mar oganda luo ema onego bed ni bende ing'e kata mana ni nyithindo ma bende koro inyuolo nikech generations bopogore generation mari ok chal ka mara tinde nitiere generation Z generation akia kata mana king'e mago lakini nenore ka gima kata mana dhowa ni dhi kalal erokamano kata mana ne TV mar Ramogi nikech pod wanyalo ga puonjogi mar mondo mi kata mana nyithindo minyuolo kata mana sani ging'e kido mar mondo mi kido kik lal adonge koso ineno wach machal nade ineno ka kitwa gi timbewa dhi kalal Sharon kae to awacho ni en gima nyalo miyowa bedo gi paro mang'eny kata kisungu wacho ni lokruok bede to continuity nyaka bedi ka uonge gi kitu gi timbeu uwito identity dhano ma onge gi identity samoro iluongo ni okosa kabila akia ni bawacho Swahili to mano ok en dhano to mar ariyo kit jomoko ne wawuondre ni wasumo Ok inyal timo maber malo wegi gino ero. Omiyo mari en mari. To ikawo mari no to kaka piny lokore tiloko to pod mabeyo kata isikogo. Koro emomiyo aparo ni Ramogi osebiro kokonyowa. Omiyo waparo ndalo kendo wang'iyo ni to waa kanye to wadhi kanye. Omiyo an aparo ni lokruok mantie ni kik ji bed excited nikech kuonge gi ground muaye uwito value to ok un dhano in aina opoklo. Samoro kata mana kido bende nyalo lal. Ineno kata mana tinde wadak e lony manyasani. Ok en kaka chon cha man nyaka nanyuomi gi jaluo nikech kiny nyaluo to koro nyaka iyud jaluo moro. Tinde ji nyuomore Kisii okawo jaluo, Okuyu okawo mane. Mano ok apar ni ochakore sani. Nitie kata dhoudi moko miluongo kata kuom ranyisi jokanyamwa. Kisomo sitori ibiro yudo ni mama no ne en nyar mwa. To kata jokarachuonyo nitie dhoot miluongo ni jokadwet. Adwet no niwacho ni nyar maragol. Koro adwa nanyisi chon ni kata chon mine ne ji omo moa mopogore opogore. Omiyo gimoro ni ng'ato wacho ni nyaka nyuom mana ng'ato gi jaluo, mano paro ma ok apar ni neni kata chon. Nikech dang' ok wabed ni wan gi deyewa moko ma wang'e maber ni ok ne nyiluo. Erokamano ahinya. Anyalo manyisi ranyisi achiel kata ariyo to anyalo nyisi modhuro. Ma mondo onyisi ni joluo ne kawo mon moa oko. Donge ineno kaka Obama bende nodhi okelonwa misungu. Omiyo wayudo president ma mar Amerka. Dine Obama we timo mano, be dikoro wan gi nyadhino. Ma koro nyiso ni pod nyuomruok ji ne nyuomre mana e dhoudi mopogore opogore to pod kitwa gi timbewa pod ne nitiere. Ne nitiere. Mama koa oko kidono ema kik obi noketho maru. Obi odonjo adonja kanyo manyien mokelo mabeyo bu ukawo. To ok koro ni we mari nikech inyuomo nyar mwa. Erokamano ahinya Jackton. Koro daktari we akaw ote mogik. Kasekawo ote mogik nikech aneno ka thuolo bende mayowa wang'wa. Koro ibi react, iduok ote ma samoro penjo manyalo bedo ni oneno. Bang' mano koro akaw pachi mogik kotenre kod thor weche gi duto donge. Koro kanyalo kawo ote mogik ma bende ni yoro nyakwar Mgejwang' lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar YouTube bende wabiro achiel kachiel. Wasom ote ma bende ma daktari nyalo dhi duoko, onyalo duoko. Nyawara iwacho ni an Nyawara olweny mar Seme Lunga. To jodonga ichgo owek bagowa. Wadwaro ker manyalo chung' gi joge nyaka e siasa. To ok riwo jasigu lwedo. Erokamano ahinya. Akia ni jasigu ni to koro en ng'a? Samoro daktari bo nyisa. Wewa akaw ote gi te kaeto wan iduok minyalo duoko. Otieno kiwuok Homa Bay, jodongo matayo joluo ne opogore higa mar 2015 nikech akwede. Sani wadwaro jodongo mariek ma obidhore kaka ne Oginga Odinga. Ote machielo mabiro bedo kaka en mar iwacho ni ei daktari nong'eyo dholuo madongo. Adier to an apenjo niya ker luo tijege gin mage? Daktari nosewacho. To nitiere kaka giyudega osara moro. Daktari niseduoko mana. To giyudo osara. To osara no wuok kanye koso en mana chiwruok bila osara? To ang'o momiyo sani yiero mar ker chal ka gima siasa mag Azimio gi UDA odonjore nikech en gima oseneno ayanga. Erokamano ahinya. Ote machielo mogik mabiro bedo kasomo kanyo. Kokamano wakawo mana mogik nikech otego be ng'eny to sa bomayo wang'wa. Daktari minyalo duoko kasto gi wachni mogik watieko. Gima aparo ni jawinjo mokwongo owacho nitiere ng'at moro ma nyalo golo maling'ling' maru to tero ne libamba machalo wasiku ma ok dwaru. Ka nitie ng'ama kamano en ma joluo ne luonge ni andhoga. Andhoga en ng'at moro ma kowinjo gi jodala ma ji ywa timo to odogo nyiso jowasiku. Kata otiyo ne jowasigu ma ukedo godo, mano ng'ama andhoga, mano ng'ama joluo ne ok yiego. Koro emomiyo ka wanyalo bedo gi jodongo mandhogowa miluongo ni andhoga to ok apar ni nyalo bedo maber. Lero tie andhoga. Adier. Koro andhoga en ng'at moro maling'ling' ma un go oriwore gi jok ma en be ong'e ni magi to jowasiku to otero negi kuro. Koro mano taparo ni ok ber to ok onego waluongi ni jodong aich. Luong mar jodong aich no samoro ok apar ni owinjore maber ahinya. Nikech Dobed nochal gi ayany, koso nade? en ayany. Ni in jaduong' minyalo ng'iew, idong' mana chiemo, ok inyal paro. In kama omiye Kuonde mane chiemo wacho ni yuke jamna to gisechope. Ichamo, ichalo anam nyothoche ma chiemo lone nindo. Koro mano in jadong aich. To en ng'ama ok nyal paro. Chiemo oloyi ma kosemiyi chiemo To koro ichalo mana masin. To nisewacho chochoke kocha ni ker ok en ng'at miyuko ne jamna. Ok onego. Ni sama iyuko jamna kata iyudo kata mana avocado kaka tinde iluonge ni be ker luo bende chopo kanyo iyuko ne. Mano ok ber. Ok ber ka ker bedo jaduong' aich, o jadong aich. Erokamano ahinya daktari, wachni mogik watieko. Alamo Nyasaye ni kwe obedi e chokruok mano maber. Jodongo te odhi obed kanyakla, nikech ji ok bed gi paro achiel, joma nigi paro mopogore gidhi adhiya kanyakla, giwuok kanyakla, to ng'ama juogi omako ma piny owacho ni nyalo bedo, giyie gimiye lwedo, to koseyiere wati kanyakla. Nikech mana kaka wawacho ni ng'ama oyier ker en ng'ama juogi kodonjo kuome, nikech onya rito ji, obiro konyowa loso chikewagi mondo mi wabedi ni waneno kaka piny chalo gi kit piny mondo ginyiswa yo, nikech ka ok kamano to ok wanyal bedo gi joma nyisowa laini maber mwanyalo luwo moloyo kaluwore gi kit piny mwadake sani. Gik moko lokore, kata chikewa moko bende onego olokre, to mondo wayie nolokore, jodongo ema nyisowa ni ma to koro bed kama kama. Koro an akwayo mana kwe kende, talamo Nyasaye ni kiny obed maber Homa Bay. Erokamano ahinya daktari, wagoni erokamano kuom yudo thuolo mar biro twak kodwa. Ing'e ni odiochieng' ma kawuono kaka in kata mana moko kuom weche ma bende iporo misumonwa ne ok wanyal ng'eyo. Wagoni erokamano. Nyakwar Mgajwang'a, mano ne en laktar Jackton Ogeno, japuonj e mbalariany mano mar Kenyatta Bura Nairobi ka, ma bende napuonjowa kotenre kod riwruok mar oganda Luo, ahinya ahinya e kinde ma bende nyasi mano mar yiero ker manyien mar oganda Luo dhi nyime e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono. Gin mana nyasi motenre kod Luo, kitwa gi timbewa. Yiero hie hie biro bedo odiochieng' ma kiny. Wabiro bedo kwang'eyo ni ng'a biro kawo kar ker machon mar oganda Luo mano mane osenindo, mano Opiyo Otondi. Kok mano, aneno ka saa 5 ochiegni romo, onego bed ni watieko twak ma kama. Erokamano ahinya kuom kete e TV mar Ramogi. Mana kaka pile, iwacho ga ni wan wan wan, to gin gin gin. Akia ni tie wach ne en ang'o, wan wan wan. Ober, wan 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 nyiso ni wan gi kitwa, to jomoko be nigi kitgi. To mak mana ni jomoko tiyo gi dhok mar wan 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 no, matiende ni koro idwa kwedo jomoko. Ok en akweda, en nyiso ni wan gi kitwa ma ok ochuno ni nyaka wabed gi kit mag jomoko. Jogo be nigi kitgi, to wanyalo mana winjore to kitwa kik wawite. Erokamano ahinya. Koro wan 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 to gin gin gin. Kitwa gi timbewa kaka oganda joluo. Koro kintiere e kaunti ma Homa Bay gi alwora mare, ichopo e nyasi mana kaka nasenyisi, ikruok natimore chakre odiochieng' manyoro. Odiochieng' ma kawuono nitiere nyasi madhi nyime mano mar piny Luo. Kanyo ibiro bedo ka yien, akia ni yien ka be tinde nitiere mana ji dhi e bungu to yudo yien mathiedho tuoche mopogore opogore, koso ma juogi tinde ok ti. Gini tinde kata mana piny bolony, koso juogi be nodhi. Juogi ema ne tiye mane nyiso ng'ato, ka wito teri kata e bungu to inyise ni yien ni kitiyo gi tiende kata ite to thiedho tuo ma kama. An gi jodongo man kana timo research nonyisa ni juogi noketogi ma gibedo joma thiedho ji gi bilo ma ji bedo mangima. Juogi ne dhi manyise. Mano an gi kata gi testimony ma jaduong' moro ne nitie Alego, noa dho Kamalomba. Nonyisa, nosenindo chunye obed gi kwe. Nonyisa ni juogi notere e bungu manyise yien ni thiedho tuoni, tie yien ni kama kama. Juogi pod nitie, en mana nwaparo ni juogi no ni en gima rach, to juogi kata misungu nigi juogi. Juogi momiyo wasungu riek, gitiyo gi juogi to ging'e kaka iyiedho juogi. Erokamano ahinya daktari. Nyakoro Mgajwangi kanyo bende makelo wa e giko mar chenro ma kama. Par ni chenro ahinya matimore e gwenge mag Homa Bay, wabiro bedo kwa keloni weche mago manyien chakre migago kama bende wabiro bedo kwa tudre gi Ali Abich ma bende luonwa machiegni e romo market kod mano ka be nyaka gi sani ogai mar Azimio Raila Odinga bende oseyuoro e romo ma kamano matimore e kaunti ma Homa Bay. Chenro ma kama nwachako saa 12 mar okinyi gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Lo jowetewa mamoko ma bende notayo chenro ma kama. Odiochieng' ma kawuono line up ng'eny. Wantiere ka gi Bob Wafula, wantiere gi Christabel, Rosie, Greg, wantiere ka gi John. Ji mopogore opogore ma bende nochwalo okang' ma kama. Nyaka Ethan bende nitiere ka, wuod Maina ma bende nitiere ka okinyi ma kawuono. Kok kamano, ibed gi odira makare, ritri, warad kendo juma mabiro. To par ni kapok I-file tax return kawuono e odiochieng' mogik. File tax return mari nyakwar Mgajuang. Kokamano tibro juogi fai. Bende dwe mar abiriyo ma kama bende Finance Act cha ma bende jatend piny nochwe koke bende chako tiyo chakre odiochieng' makiny. Koro waredo aredo okanda, geno nitiere. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'aw, rituru masani.